Opakro jikwara mugiro kamana nyako mketera mugi TV ka indiano kanyasayo yeno chokwe chenro maro imore bange wabrogo mbake buch jopiny wantiere ka indi gi Belinda Phillips ya loko marwa bange wabrogo mbaka gi welo modhial mobire studio ka Calvin Otieno ngere kaka Gaucho en jatendro were geto kata geto president Engineer John Opiyo men director mar technology bro bedo ka gi Charles Makolonde men jalonye nonro mar telo wadhigo kod gimbaka chenro mar higa mar 2027 siasa chomo kanye gineno nango e wach mar IEBC ni chenro mantiere jatlup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua digolo party mare Kinya Yanga nyalo yiengo piny koso yo mage mbaka mongno go imbe dwa winjo pachi ari adeka uchiel nono eka kinyalo yudo wan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go wanga ni akomno well jomoko nyalo chung kode an kaka John Mbadi aneno ni komantiere ni anyalo manyo yo kanyalo pod bede kendo mbele kata bede machielo. Jatend migawo mar omenda John Mbadi osingo ni oonge lek mar laro kom gavana ma Homa Bay kowacho ni oketo maine jiwo tend gavana Gladys Wanga matiyo sani. Nikaambiwa sister yangu amekatakatwa na boyfriend yake. Nilikuja mpaka huku kwa nyumba kapata polisi already washafika. Bila makayole nono nek mar miyo moro manyocho chuo gi pala nyading'eny gi jahera ne odiochieng' mar dhialo mine. This is not just targeted to a few people. We will actually be having this exercise go through the next 2 months. Sirikal Nairobi oloro hekalu mar Freemason men achiel kuom udi ma iyango ni nigi gope mag usuru e kar dak Mangara. Orwaki jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni sirikal chano choko omenda maromo taragana 2.5 e iko omenda mar 2025 nyaka 2026. Mbadi bendo lero ni pesa no jotije sirikali biro chok kuom gi omenda mar usuru maromo bilion 5.5. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Ka odong' jumbe manok to budget mar iko omenda mar 2025-2026 isombe od bura jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni sirikal chano choko omenda maromo taragana 2.5 e iko omenda mar 2025-2026. Mbadi olero ni e pesano jotije sirikal ibiro chok kuom gi omenda mag osuru maromo bilion 5.5. Pesa morango choko en bilion 200 trillion 2 bilion 757. Then wabro choko bende mano mwachoko yor osuru. To wabro bende juogo tije sirikal mamoko gin bilion 559.9 559.9 that watch ni bilion 560. Okoni pesa midhi oltok duoke sirikal dhi yudo maromo bilion 4.6 kata kamano jatend lero ni piny owacho e chano olo kowuok e pinje ma oko e pesa maromo bilion 284 to maidhi ol pachoka en bilion 591. Grants wabro yudo bilion 4.6 pesa mobro olo ko en bilion 284 mobro olo en Kenya en bilion 591.1. Mbadi okoni gitiyo kod yore makare mar duoko chien yore mag choko suru e gino ma ok nyal kelo ng'anyo e kind jo Kenya e kaka melo 2023 2024 kalore kod gwelo pa jopiny to kod kawo paro mopogore. Apani neno ka wagolo finance bill manokelo midhiero e gamokalo to koko kata ng'ur odok piny kendo ok ng'eny. Ma obiro nikech nyocha wakawo yo mopogore. Nyocha waketo nwachako gombaka kata twak gi jopiny e yo makare kendo ma uyanga. Then paro moa kuom jopiny bende wachako wang'iyo paro moa kata kuom jotije jogohala ma bende ne dwaro ni mondo wakel lokruok moko e chike wachako wang'iyo gi kendo ne watemo ni mondo gima nyalo medo miyo japiny bed gi chandruok kata midhiero to jok ma dhana ma kawaida ok ne waketo gima nyalo miyo ofuko ne tuchi kendo. Badolero ne sirikal odino yore mag tiyo kod pesa e yore mag achadha. Jatelo no bende olero ni ma kinde ma oganda nyalo keyo e mobup e sirikal mar Kenya Kwanza. Sirikal ok bedi nus, sirikal bede full nikech ng'eyo en sirikal
dholuo ni sirikal awinjo ke wacho ni sirikal yako to ok ni yake ni the literal meaning of yeko. Sirikal yako means ni iyudo giri moningo be ni yudo sirikal nikech wan jo Kenya wachulo osuru waduto. To kusedonje sirikal to une sirikal ero ine omenda ang'o madhi thurwa to wandaye ine stima ka ere kaka jo wayudo stima. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend migao mar omenda seche gogo John Mbadi okwedo ripode ni migao mare okochan chwalo omenda mar penj ne migao mar penj. Kaluwore kod Mbadi mane twak e redio Ramogi okinyi ma kawuono koni kaka piny owacho ginono kaka omenda mag penj osebedo ka itiyo godo ka bende gichano goyo chapa penj go mana pacho ka gino manyalo kawo thuolo malach. Judith Omondi lero wachni. En ng'ur ma ochakore nyoro e od bura. Penjo bedo matek e wi kaka idhi ta penj ma pacho ka kaluwore gi ripode ma od bura nyo yudo ni ok oketo omenda mar tayo penj e bajet ma hik omenda 2025-2026. Committee mar Education ma Parliament kano luongo Permanent Secretary mar Education to Permanent Secretary no wacho ni pesa gionge. Treasury no wacho ni pesa no be gionge. Koro ka gionge gi pesa no to ere kaka wabiro run education mar this country. Kata kamano e twak moro kod jatend migao mar omenda odiochieng' ma kawuono olero ni gichich ni omenda ma osebed ka ichwalo ni chenro mag penj odhuro kendo kosebed ka itiyogo kaka owinjore. Ka wachiwo bilion 11 every year mondo mana matimo penj king poge is like nyathi ka nyathi matimo penj on average wachulo ni about 6,000 shillings. Why would we pay 6,000 shillings ni mondo nyathi otim penj and not that is almost enough to tell nyathi the whole year free day secondary school. It should about 9,000 in a year. Yes. So nitiere abuse. So the sirikal okni wangado pesa no ni mondo koro jonyuolo chul jonyuolo bichulo pesa mar penj. Mbadi lero ni etwak magisebedogo kod jotend migepe mamoko ok giyudo ler gima omiyo podigo chapa otese mag penj e pinje maoko. Ang'o momiyo nyaka watere examination mondo bit printed London just examination mitimoni menyithindo timoni one big trust deficit as a country. No, but that trust deficit kata penj ka papers go se biro ko London pod jo Kenya gi the same people ema manage gi and even jo kanitie midhiero ni jomoko nitie mose yudo kama gi wuodho go pesa sirikal. Kaluwore gi paro mar bajet mane ochwal kod duol matayo penj e pacho ka NEC ne gidwaro shillings bilion 12.5 e tayo penj. Kata kamano nduso omenda ni kod bilion 6. Bajet mar migao mar somo bende oduok piny kod bilion 62. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migao mar omenda John Mbadi olieko ni gichano bedo piny kaka jotelo moyier e kaunti ma Homa Bay kendo manyo yore mag nyayo kwe kaluwore kod tulo ma kinde ka kinde mamedo pogo oganda e gwengego. Mbadi okoni wach tulo mag siasa miyo kaunti ma Homa Bay picha ma ok ber. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Ka oloso kod Ramogi TV, jatend migao mar omenda John Mbadi owuok motegno ka kuong'o lweny mosenene e kaunti ma Homa Bay kendo singo ni gidhi bedo kod romo e kod jotelo mawuok e kaunti no moyier mondo gilalre e kaka inyalo tiek ywaruok mosekelo tho mag oganda to kod adhonde maricho mag beti. Abro temo mondo mi jowagi aluong gi kata next week or the other week mondo wabed kanyakla to kata mnare mondo molo mabende as a senior government official mawuok Homa Bay en ng'amo osiepna kata nyoro nyowan kode wagomba ko wapimo wechegi kendo nyakone ne abro gombo ni mondo kata kanyalo convene jowage nikech bende an korane senior most politician in Homa Bay. Jatelo lero ni okomor e kod kaka jodak mawuok e kaunti no ijalo kod ojalo machwe wit ngimagi. Mbadi okoni mano ok en siasa makare e piny molony to kod demokrasia manyasani. Gima timore Homa Bay ok en gima demor ng'ata kata ma okawo Homa Bay. To inwang'o ni nitiere suku mang'eny kun mang'eny minwang'o ni kichako siasa moro amora kata yiero mag party ng'ato wuok kamoro to dhi gi beti to beto bad ng'ato malwar piny. Ji betore gi bete jomoki betore ma inongo otieno ni kia ng'ato yud ko obet gi beti onegi
samoro yudo mipuothe ok en gima ni kare. Badi bende oketa yanga ni ok odhi laro kom gavana yiero ma 2027 eka obiro keto maino e dongo chumi mar Kenya. Kwa keto ni walara kombe nikech wadwaro lero to wabro mabedo gi ywaruok. And king'iyo thuolo ma Nyasaye omiyowa kata kaka kadhi dwaro gavana kadhi dwaro ma Homa Bay, thuolo ma Nyasaye omiyowa kaka jo Homa Bay ok onego watiugo ni pod wakelo ywaruok ni wadhi laro gavana. Wanga ni akomno jomoko nyalo chung' kode. An kaka John Mbadi aneno ni koma ntiere ni anyalo manyo yo kanyalo pod bede kendo mbele kata bede machielo a national level. Okwalta Nyambaga, Ramogi TV. Apisas mag okwach kich ochako mako achich machielo mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Amos Baraza Kasili ondhi e gwenge ma Darajani Kibera boma ma Nairobi kaendi. Kaluwore gi apisasgo, Barasa ema ne riembo apiko kido mar Bajaj Boxer manotigo de luwo jaod bura no otieno manochiele gi magina. Kaluwore gi apisas mag okwach kich, apiko no chalo gi mane omak kod picha mag wang' dede e apaya mane machiegni gi bura gi od bura mamalo. Ofwenyore bende ni Baraza noyudo chudo mar siling 50,000 kendo en jajore mosebedo ka tiyo ga apiko. Anyuola moro e gwenge ma Kayole County ma Nairobi kaendi koro yuago ratiro ne watgi tok jahera ne chuoye gi pala kendo nege. Sharon Kate ma jahigni 40 nonegi tarik 11 dwe ni e ode kinde lipot mar nek mare nochiw ne officers mag polis kod achiel kuom nyithinde tesend obila ma Kayole. Lit kod kuyo kwako gwenge ma Spring Valley, Kayole, boma ma Nairobi, tok miyo moro negi e yo makoch. Sharon Kate ma jahigni 40 nonegi gi jal ma wachore ni ne jaherane. Kaluwore gi wede Kate, tarik 11 dwe ni, odiochieng' ma bende idhi alemine. Negi yudo ote mapodo mako gi kod buok kowuok kuom achiel kuom nyithind Kate ni Kate ochuo gi pala kendo negi. Nikaambiwa sister yangu amekatakatwa na boyfriend yake. Nilikuja mpaka huku kwa nyumba, kapata polisi already washafika na nikakonfirm, nikapata sister yangu ni ukweli. Alikuwa amedugwa visu mingi sana, zaidi ya 10 kwa kichwa. Na ya uchungu ni mwenye alikonfirm ni mtoto. Wanegi report kano ogo tarik 11 gi nyathi ma jahigni 10 kama. Mano dhi e police station kawacho ni ng'ato mabiro ga odgi pile pile nokosana gi mamagi mochuoyo pala. Anne Wamboi ma en nyamin Kate olero ni onge gwandruok mora mora ma ging'eyo kaka nyuola mosebedo e kind Kate kod Sami kata obedo ni ne ok gikendore. Kata kamano, odiochieng' ma masirano notimore, wachore ni Kate kod Sami ne nigi ywaruok moro e kindgi. Sijawahi sikia hiyo mambo ya kupigana, watu wamepigana ama wako na vita, sijawahi sikia tena. Hiyo ilikuwa tu mara ya kwanza na ikahappen hivyo ilihappen. Wakati mtoto aliulizwa akasema anamwonanga akikuja kwao. So ni kama ilikuwa na ugomvi kiasi. Wakati aliingia ikakuwa na ugomvi na vita ikatokea hapo na akachukua kisu na kadunga huyo msichana. Jatendo bila tesendo bila Makayole John Owuor wachoni apisas magu kwach kich tesendo bila no. Osechako timo nonro mar fwenyo hie gimano miyo ne Kate yo machalo kamano kendo mar mondo miyo makachich mitudo gi nek mare. Polisi kano dhi kanyo oyudo ka en adiere ni mama no ochuoge pala kendo remo pongo kama oninde no to ng'ano no owuok motoroka nolal. Koro bot imanye gi polisi. Anyuola koro dwaro mondo miyo tim nonro makare kendo mondo Kate oyud ratiche. Justice yasise tuifanyike, ametuachia watoto, tunaomba justice ifanyike. Sami pahali huko, tunakuachia Mungu na tunaomba tu justice Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.
Bas wadhi yo moro machuok kudogo bang' daka matin taneno kuseorote maruka endi achiel kuomu en wacho ni Trevor Mbijataya ma Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima aneno Ramogi TV kan miguye ka kendo wamor kodi mosnaga ucho ker mar geto wachni ni ker mar Sufuria Revolution Obungo wicho mose Trevor mosna mama na bende Rosalina Obuon Nyokongo kowuok miguye kobura kanyo erokamano ahinya neno ka mtiro machielo kendo ka Reverend Noah Oyange jaka Yoda wacho ni opak ruoth osiepa Trevor erokamano ahinya Reverend amor gi yudo ote mari neno kendo mtiro machielo ka en ni Jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo Trevor imore waneno mana news ka endi mos kendo lera dua watimo mana ikruok maduong' ne nyasi mar Madaraka Day madhi bede county wa Homa Bay ka endi kod gavana wa Nyawang'aya opango mipango motegno ahinya mano Jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo aneno kama makamu bende norote mare ka endie mkoworote ne ng'at miluongo ni Trevor Mosna intellectual Opiyo Wandayi gi waziri wa fedha John Mbadi nyisgi ni Ugunja constituency Moses osedhi godo saa 2 okinyi kaso Dickson Ongala bende Reverend wacho ni Trevor rita kwe mwakwayo Homa Bay ka endie mama to tiyo maber waikore rwako welo mano Reverend Dickson Ongola mar ni rodi ko pany bas udogo bang' daka matin kidhi mabor ahinya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Duto teka unusie gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV.
Warwako kendo ni jaga budget maduong' mar kar jot maduong' mar jatend piny Kenya Kato Ole Metito oyango ni jong'ad rieko ne jatend piny Kenya William Ruto ni rang'iny achiel kod jotend migepe sirikal mamalo. Kato dok ne kwan mathoth mag jong'ad rieko ne jatend Kenya mosebedo ka ndiko tich. Kolero ni rieko magi ema osemiyo chumi odongore makare. Chris Owino nigi ler mar wachni. Chakre dwe mar 6 higa mokalo, jatend piny William Ruto osegwelo jong'ad rieko ne apisi mare maromo 15 ataro kod singo mane ochiwo tok ng'anyo mag rowere mag Gen Z mar duoko piny kwan jong'ad rieko ne sirikal gi atamalo 50. Thoth jong'ad rieko go osebedo josiasa mane ochung' kode e yiero maduong' mokalo kaachiel kod osiepene. Penjo maduong' osebedo kwan mag omenda ma sirikal tiyogo e chulo gi osara. E nyim komiti mar od bura mochung' ni arita, jaga budget mar kar jot maduong' mar sirikal Kato Ole Metito oketo elela ni jong'ad rieko go ni rang'iny achiel kod jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore. It is good to shed light to this committee in terms of how much each advisor is paid. The range is actually some are at the level of cabinet secretaries and others are at the level of the PSS. So, you know, I could say the lowest is at job group T. Kalore gi duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotij sirikal SRC, osara mar jatend migao en 924, manyiso ni sirikal tiyo gi milion 13,860 dwe ka dwe mar chulo gi osara kende. Jatend migao bende yudo hola mar milion 10 mar nyiewo gari kaachiel kod milion 40 mar nyiewo ot. Mae nyiso sirikal ne otiyo gi milion 150 mar nyiewo geche ne jong'ad rieko ne jatend piny William Ruto kaachiel gi milion 600 mar nyiewo negi udi. Kata kamano, Kato Ole Metito odok ne gwelo mag jong'ad rieko ne William Ruto ka owacho ni rieko ma gimiyo sirikal osemiyo uchumi ma pacho kayo dongre nyaka e thuolo mar 6 e kind pinje mag Afrika kaachiel kod duoko piny nengo mag chiemo e kind ber mamoko. Had an exchange rate of 162, we had 128, we had the price of local commodities like food stuff. E komachielo, jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo onyiso od bura ni migao mar arita nigi nok mar omenda maromo bilion 27.5 e hik omwom manyien. Several areas as part of the annexures as underfunded given what we consider to be the budget shortfall of 27.18 billion with the bulk of it 15 billion as recurrent and another 12 billion under development expenditure. Now this will definitely have a significant impact on our service delivery, and we are actually requesting the Honorable Committee for your consideration to get us, to help us realize the additional allocation to meet the deficit. Dr. Omolo yango ni kalore kod nok mar omenda makamano mar nyiewo ne obila gik lweny manyien manyasani kaachiel kod chuk which has had significant cut, as well as the operationalization of administrative units that were gazetted. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nochuno MCAs mag kaunti ma Kirinyaga mondo omany kama gitere chiwo margi maromo siling 50,000 bang' jadolo mar kanisa jokopere ma diocese ma Murang'a, Maria Wainana, tamore kawo chiwo margi. Jadolo Maria Wainana notamore kawo chiwo mar MCAs go manoting'o nyaka chiwo mar diel ma omiye mar gone erokamano kendo nyiso MCAs go mondo ter chiwo margi ne sikund nyithindo maonge kod nyalo mar winjo nikech mago e jopiny manoyierogi. Zaidi ya wengine are shepherds, and that's why so he left, but it is his. Thank you very much. Ile ambayo ni ya pesa tuwasaidie wale ambao wako na shida sana, ndivyo tu.
na sana sana naona kuna kibuzi kikubwa kinakaa kama ng'ombe. Hiyo wale ambao kuna watoto wako kule shule ya DEF iko hapa Kiruboya, tuwapeleke. Na nimeshukuru sana lakini kwa hivyo kwa vile sisi ni viongozi wa umma, si ndio? Basi wale ambao wako na shida sana hata zaidi, hao ndio tunataka sana sana uweze kupata ni manufaa ya kazi yetu. What we will do, Bishop, tunaweza ziokota tuziweke pamoja, tutapeleka. Apisas mag county ma Nairobi okinyi ma kawuono nodaro jodak mar kar dak Mangara ma oyango ni osebedo ka odak e udi wegi ma ok gichule usuru kata mar lowo miluongo ni land rates. Mago noriwo koda ka hekalu mar kweth mar Freemason ma bende olor kaluwore gi gowi mar usuru maromo milion 19. Chenro no notimore chakre kar dak ma New Ngara nyaka Old Ngara, gino manochuno MCAs ma wodno mondo donjre gino, to kata kamano ne ok ginyalo reso. Before to offend anybody. There are several court orders, court matters that are still being determined, and so it's quite sad that the county government is using its powers and even using goons to come and threaten and harass people here. Kuna system ambayo ilikuja inaitwa UBP. Sometimes ina fluctuate, so unatengeneza haitoi receipt, so kuna ule reconciliation yake haina receipt, ama ule mwingine ameifanya lakini itauploadiwa kwa system. So my intervention was, can we reconcile ule anasema zake ni hizi na county inasema hizi mwanzo, alafu sasa waende to exercise ule ambaye haja reconcile na hataki kulipa chochote. This is not just targeted to a few people. We will actually be having this exercise go through the next 2 months between now and the end of June to ensure that everybody has complied with their taxes. Bas olura ni gweche mag tuke ni jotugo mar Harambee Starlets Janet Mora Bundi obedo jatugo mar 2 kuom loyo gonde mathoth moloyo e lig mar mine piny mar Misri. Mora magocho ne team mar National Bank of Egypt korka mine otieko season gi gonde 27 kanoloso gi jofwambo